odiemo kwane gini katimre. UDA dhi bedo gi twak gi duond bura ma otore motur bonje makia ka otegno kata ka onge kod mbi koso gidhi kacha yo machal nade oburo ginga nosekon kar kacha niero ODM ka dhi etwak ka gin gi presidential candidate margi magi dhi chwalo ok ni udhi kacha nono gi lwetu nono. Bende mane gimoro ma isiro koso paro ni bet ka opogre. Cleophas, mokwongo gima buoga ahinya en ni kokwatang' to wanyalo dok e one party state to mano nyalo duoko wa chien ahinya gi okang' mwasekawo kaka jopiny mar Kenya ka. Mar ariyo, twak manyalo bed between UDA gi ODM kik wadhi kaka jo ODM ka wan disparate. Mane omiyo nyaka wabed piny wang'e jatelo makata kobet gi jatend piny William Ruto kama ni negotiate for something to will achieve. Keche ng'ato wako Buru, Dr. Buru osetayowa kendo en wuonwa. To kumochope ni samoro Ruto nyalo wacho ni pod en gi energy maber. Koro kochopo twak makoro serious cha, Dr. Buru anyalo wacho gi pacha ni samoro nyalo bage matin. Koro wadwaro jok ma pod pach gi lew, jok motegno, makobet piny gi jatend piny ni negotiate on behalf mar ganda mar joluo, to wanyalo yudo matunda makare. Kamane kama entiere kanya achiel kachiel. Kapok ang'adhi ayudo wach mogik kawuok kuom Eric Tambo achiel kachiel. Ang'e ni en kinde ma waduogo ir bende mana mondo motieki na mondo netie kod Tambo sani achiel kachiel. Inyalo konowa nyaka sani ni to kama entiere ka watieko sani wach gin ariyo magin jili ma yalo kar kae piny Kenya kae. Ang'e ni be iluwogi en 2 term kata 1 term. Ote mari ne Uganda jo Kenya e kinde ma twak ma kamagi bende irito ne kar kae ni joma madhi bedo ka siro broad based e kinde mabiro ahinya koikore ne yiero maduong' mabiro obedi ka wach mari mogik. Tambo.